Dr. Agnes Salome. Luis, wachni mogik kawatieko. An wachna mogik number 1, adwa na kaw thuolo ni mondo agone Kingpin marwa, His Excellency Babu Owino erokamano, our party leader James Agri Bob Orengo erokamano, to gi lawyer marwa mar Linda Mwananchi Karoli Omondi erokamano. To adwa na nyiso oganda joluo ni yiero mabiro 2027 ni an kaka tonga mar josiaya agombo ni sama jasiasa bo biro wadwa ni wang'ni wayier jotelo kik wayier josiasa. To ka ng'ato biro kwayi kura wang'ni Kaluo Nyanza, penjo mipenje kapok ipango line kikaw pesa komondi, then kitieko ket pesa ofuko to penje ang'o midwa ni wayieri kendo wang'ni. Mane gima dwa na nyis joluo nikech wan gi problem, wa recycle leaders mok konywa. To nitie gima koka wacho ka lin tadhi bet gi problem. Nitie island moro iluongo ni Maget Island. Na yudo report nikech an afuambo akaw report matindo tindo. Na yudo report gin gi ywak ne county ma Siaya mondo mi omed gi e ward nikech gin mana gi ward achiel maka jotuo ng'eny to nitie jotuo moko migolo oko. Gionge kata gi emergency service mar manyatero jatuo mondo hau thieth maoko, then gi security mar gi ka gidhi lupo. Erokamano, agwero kamano. Erokamano inya Luis Omondi, mano jatatije